sekta no. Kwan mar otanda kata tenni mag jotuo mabende inyalo chul gi okumba mar thieth mano mar SHA ka thieth maduong' ma Migori gin mana 100 kende ka maeri okelo deko ne jotuo mabende dwaro thieth e bo okumba mar thieth no. Motelo jumane jotuo nodinegi e kar thieth no wirani SHA nodeko chudo ni mar nonro mar jotuo ne ok yudre e mbui mar SHA. Gino mabende nchane ochuno migawo ma thieth e kaunti no mondo mine donjre wachno kendo neno ni jotuogo owe thuolo mar dok pacho. Jatenda migawo ma thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi ne olose yo machalo kamae. Okine ka chon kabisa kane the facility bedo registered gi bed capacity mar 100 kapod en mana district hospital. Koro the SHA portal is still reading this one. When you exceed the number, so they don't accept. It's a challenge nationally. In Migori County Referral Hospital, ward kende wa umano kataka pokwalie matani. It's a challenge all over the country. But those who have registered with SHA, so we are not charging them irrespective of the surpassing of this number. Opondi owacho ni gin kod pek mar keto nonro mag jotuo ka kwan gi oseingo tindni mantiere mabende gin 100. Kata kamano owacho ni gitemo loso kod okumba mar thieth mano mar SHA mondo mi giyud kwan otanda mamoko e mbui mar SHA. Komachielo bende